kaen atua mikao kiko bed atua migolo godo jogo mineno ni ne support sirikal manosewuok gi deal mana gi jogo ma ok oromore bedo e county government. To katieko e parono, county governments nigi kama ikane records mag jotich iluonge ni IPPD. Kaka in ma ok yango ni bede Senate ma gimise wacho mbele kanyo to pod odhi mana mbele. En adieri ni en wach mwasebedo ka chalo loch mwaluorore kuom higni mang'eny. Higni 3-4 mokalo ne watimo nonro maniluongo ni Capacity Assessment and Rationalization of the Public Service, idendo gi dongere ni CAPS. CAPS ni nong'iyo counties duto te kendo nonyiso governors ni ka en county machalo Homa Bay ma revenue mare en bilion 8 to gi county machalo Tharaka Nithi ma revenue mare en bilion 4, ma e namba mar jotich monego bed godo. To timo implementation kata keto singo mane ji owinjore CAPS notamo governors mang'eny. Trevor, ing'eyo ni kaluo ni governors nitie makoro notieko tam margi. Omiyo sani wayudo governors manyien mwadwa ni mondo wati godo ni mondo singo manoket e CAPS cha to gi audit magisebedo ka gitimo higni ka higni to gi ripode ma Auditor General osebedo ka golo ni wang'ni wane ni gibedo implemented. Oganda luo, especially jowa ma yo nam koni, wan gi chunywa pod chwer kendo waneno ni kamoro county governments e kama konyruok marwa nyalo wuoke. Kendo ka kore ng'iyo kata kaka counties osechako tiyo, king'iyo kata Homa Bay wasechako rego mokwa. Wagombo ni county ka county kar mondo gikaw pesa mang'eny ni chulo godo jotich, pesa mang'eny onego bed dhie weche mag dongruok. Omiyo wang'ni geno ma wan godo en ni jogo manyien modonjo ofise to kata Kisumo de bed ni ok oloko governor, to governor ma Kisumo osebedo senator, osebedo jakom mar public accounts ma bede sani, kendo wan gadieri ni obiro winjowa mondo waduok chudo madhi ne jotich obed atamalo 30 or 30% kaka chik dwaro, kik obed 40% kaka en sani. En gima wabokelo godo kendo en gima wan gi geno ni with the new leadership and with the new governors in our region, gibiro winjowa, wabiro kawo atu. Takwayo bede jopiny ni gini kik walok gir siasa. Kata mana jotelo governors gin benda kwayogi ni kik walok gir siasa. Kik igol ng'ato nikech nok ogoni kura. Kik igol ng'ato nikech en wat governor mani piem godo kata governor mani gole office. Gola ng'ato nikech onge qualifications, gola ng'ato nikech nodonjo office kokoluwo yo makare. Lakini ng'ata mani qualifications modonjo office yo makare koda nogoni kura kata ok ogoni kura, kik imule, weyo ti. Senator, nikech mano be gima jomoko wacho, joma kwedo wacho ni magi mana yore mag mibadhi ma governor dwaro rwako go joge ma en modwano ndiki. Bintire dire wacho no. Ang'eyo ni ywak aina no to nyalo bet nikech nitie counties moko, ok counties makaluo, but counties mamoko 40 gi wiye modongo ma inyalo yudo ka governor wacho kata jogo modwaro governor wacho ni jogo mane wayombo wadhi dhi choko. Luora aina no wasenene kata sirikal mamalo ka koro ing'iyo bado wach kich DCI ineno kogol jatend DCI welo kogole but no gwetao, iyudo ka jatend police bende no gwetao nikech oluor ni ka sirikal manyien odonjo to kamoro biro gole nikech no support sirikal machon manodhicha. Omiyo mano to ok dwaher ni mondo governors odonje. Kendo daher kwayo jotich mag counties ni kopo ni neno ni nitie victimization moro mitimo ni kaluwore gi chuny mari mar siasa, kelnwa petition e Senate, wabiro luongo governor no kendo wabiro deal kode nikech ok wanyal bedo ni wakumo jowa e counties to wakwedo kumo godo jowa e national government. Tim mwagombo ni mondo timo e national government e tim manyaka watim bende e county governments. Senator, ntiere weche ariyo kaendi. Mokuongo en ntiere samoro ma governors ndiko ji mang'eny mokalo monego bed ni gindiko, miyo koro pesa michulo ji dhi atamalo mokalo monego chik owacho. Kasto nitiere jotich ma nyawawa. Ere kaka usenono muyud ni jotich ma nyawawa gi pesa gi dhi kanye? Nikech kapok iyudo ng'ato ma en jatich ma nyawawa nyaka ikuong ikaw nying ng'ato, imany nyaka namba mar opande, nyaka namba mar KRA, nyaka namba mar IFMIS. Pesa gi dhi kanye to gin ng'agi kawo pesa mar jotich ma nyawawa gi?
Nitie jotich manyawawa mamoko kuomgi ondik gi tok gidhi e tich. Ondik gi to ne pok onegi. Iyudo ka ng'ato ondik ni en nas to osiptal monego bed nodhiye ne pok report kendo ne pok onene, jogweng'no ne pok onene. Mago jok manyaka gol oko e payroll mar county. Kendo jok machal kamago to ato daher ni kata hatua okawnegi nikech mano mibadhi kendo mano kuo mar mwandu mar jopiny. Nitie bende mamoko ma ochuoga. Ne wasomo e gazet ni nitie jogo mosebedo kochung' ne chenro mar human resource e counties. Ma samoro chuoga manyo kata kipande mar ng'ato molal to keto nying ng'ane e payroll to bank account ema giketo bank account ma ging'eyo ma kochul pesa to pesa no donje. Mag jok ma bende nyaka kawngi atua kendo mago jok ma kaber to nego twe nikech pesa ma gikwalo na pesa monego bed ni ng'iewo yath, monego bed ni keto remo, kendo monego bed ni ng'iewo mbolea kata kodhi ne jopur kata ogandawa. To nitie bende jogo ma koro ndik mokalo chik, jogo ma kamoro kata wach ni kidienyo onego bed gi ji 10 to dhi ondik kata ji 20. Kipenjori ni e counties wan gi geche adi to wan gi derepe adi, dipo kiyudo ni kamoro kuom kila gari ma wan godo e county nitie derepe 10. Mago gik mabende koro nyaka wanon mondo watim rationalization. Omiyo gigi te ka wang'iyogi kendo ka wang'iyogi maonge sigu kata wang'iyogi maonge ich lit moro kata wang'iyogi maonge paro moro ni wadwa kumo jogo manokel gi governors machon, an aneno ni ne wanyalo duoko expense ma wabedo godo e chudo mar msara. To kata debed ni wawacho ni jogo matiyo counties kamoro ok chul e yo makare, mondo medgi msara nyaka wagol jogo matimo nono, nyaka wagol jogo ma waluongo ni jotich ma jochiendego ma ghost workers go. Eka jogo modong' machalo jothieth, machalo jogo doctors, machalo nurses, dipo komednegi msara. Onge gima lit Trevor ka daktari matiyo pile ka pile odiochieng' gotieno gi nas matiyo odiochieng' gotieno, msache sa asaya modwaro msara deko, to kata ka msara obiro to chung' kar tiende to garama mar ngima to dhi malo. To neno ka nitie ng'at machielo manie payroll mar county, ng'ani ok bi e tich, ng'ano kamoro tiye bang' ma wuon bano en ng'at moro maduong' e county kanyo, ng'ano ok bi e tich, en ogo mana siasa e town to giko mar dwe to chamo msara. Mago gik makelo low moral kendo ma samoro nyalo miyo kata jogo matiyo counties seche moko ok chomre tim gi tich nikech gineno ni gitiyo matek to gima giyudo tin, to jok matimo nono to yudo chudo mamalo. We must deal with that mondo watim motivation ne county workers. Waduoga ne mbaka ma oteri piny mar Misri miluongo ni COP27. Sani koro lokruok e chal mar lwasi chando ji e piny ngima miluongo ni climate change. Oro be koro kwako waka kendo chiemo bende onge. Be nitiere yore moro amora miwinjo ka jogo wacho manyalo konyo wa Kenya ka e counties wa makoro oro kwako sani? Erokamano Trevor, wan e piny mar Misri koni ne wabiro kaka wabunge, an jakom mar riwruok mar senators ma ochung' ne weche mag climate change, waluonge ni Senate Caucus on Climate Change. Ne ok wachako buchwa Sharm el Sheikh, ne wachako buchwa e piny miluongo ni Laksa kanyo ne waromo kaka jo od bura moa e pinje duto te in the world e bwo tipo mar riwruok miluongo ni Climate Parliament. Ne wang'iyo ni to en chenro mane ma jogo moyier nyalo kawo mondo weche mag climate change ochop piny ne jopiny. Mbaka mosebedo kagore e conferences machalo mag dhi nyime Egypt sani, ma presidents obiro te koa e pinje duto te. Mbaka ni osebedo kagore malo kendo gore e conference gi seminar kendo gore e kind jok mariek ma piny koni ok ochope. Wan ne wagombo kaka jood bura ni singo moro amora ma ji nyalo wuok godo Egypt, singo moro amora ma nyalo wuok e COP27 madhi nyime sani, wamany yo ma singono nyalo chopo ne jopiny kocha. Adwa miyi ranyisi. Wach mar sitima en wach ma ji osewuoye kabisa. Ogai Raila Amolo Odinga bende wan godo koni kendo wasebedo kwawuotho kode kendo osebedo kowuoyo motegno kabisa kaka Africa onego many mwandu mag funds machalo NSSF, NHIF, gik miluongo ni sovereign funds, mondo ketgi kanyakla, mondo ti kodgi, mondo wa generate sitima manyalo romo
dwachwa kaka jo Afrika. Osebedo kochiwo ranyisi mar Grand Ingadam in Democratic Republic of Congo. Osebedo kochiwo ranyisi mar geothermal moan godo kuonde machalo Olkaria gi Nakuru. To oyudore ni joma chuo ka go mbaka mar sitima. To gigo mbaka no ka giparo factories gi viwanda madongo dongo minyalo ger gi sitima no. To joma mine ka go mbaka mar sitima. Miyo ka go mbaka mar sitima to paro kako nyalo tedo e ode ma ok otiyo gi makaa. Koparo sitima, oparo kako nyalo liel e ode ma ok otiyo gi nyangile. Koparo sitima, to paro kaka onyalo bedo gi environment maber e ode, ma iro onge, ma koro ok thing ji kendo ma ok neg ji. Ne wagombo joma mine mang'eny omed bedo involved e mbaka migo e climate change ka, to joma tindo bedo involved. Mondo kik obed mbaka mar presidents, to gi MPs, to gi jogo man gi PhDs. Omiyo mago achiel kuom gigo ma waneno wawinjore ni kwaduogo dala, to nyaka watim campaign motegno mondo lokruok waneno ni japiny owinje, japiny onene, odonje curriculum mar sikul, joma mine obed part of it, nikech gine jogo man gi teko mar kelo lokruok. Senator, ka koro watieko mane piny Misri kamintie no, nawinjo ka jatend Rwanda ma en Paul Kagame oyuak ni pinje momeo nigi akwede moro e pinje ma Afrika nikech gineno ni wan gi mibadhi mang'eny emomiyo ok ginyalo miyowa pesa mar tiyo mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. Be nitiere adieri e wachni? Anene mopogore ni pinje momeo ne gimeo ka gitiyo gi gigo ma chido lwasi moloyo gigo ma Afrika timo. Ne gitiyo gi makaa moro miluongo ni coal mondo gilos godo sitima. Ne gitiyo gi yore machalo nuclear mondo gilos godo sitima. Kidhi e pinje machalo Tokyo, machalo Beijing, machalo Shanghai, to kata pinje machalo Mumbai, even though Mumbai is in the developed world, en piny ma ok nyal neno kata ka dwe rieny ok nyal neno du. Kata sulwe ok nyal neno polo nikech muya mawuok e viwanda ofundo piny kendo ji nigi tuoche mang'eny, athung'a omako ji kaluwore gi kaka gise chido lwasi. Pinje ma omeo ok dwa miyo Afrika pesa. Pinje ma omeo ok dwa ni mondo Afrika oti gi yore mane gitiyo godo mondo Afrika oyud mwandu. Pinje momeo kochiwo pesa, nikech ang'eyo ni e juma ne gibiro singo bilion $100, 100 billion. Ema wawinjore ni pinje momeo onego bed ni chiwo higa ka higa ne pinje ma Afrika gi pinje ma pod dongore. Ka gichiwo pesa no, conditions ma giketo gin conditions ma kijana ma wuok Luanda Kasbuga thurwa kocha kamoro ok nyal meet. Gisiko gi kisungu moro ni bankability. Kawuono kane wawuotho gi Raila Odinga ne okwedo malich wach mar bankability no. Ma nonyiso pinje momeo ni kudwa miyowa pesa, to miwa pesa to ketnwa procedures ma ji nyalo access e godo. Kik ulier nwa pesa to ketonwa conditions ma ok nyal yudo kopo ni in ng'ama ok odhi e university, ok nyal yudo kopo ni ok in ng'ama osomo. Omiyo kata odoko ni Ker Kagame wacho wach mibadhi. Mibadhi no hata paro ni en mana excuse. Of course it is a problem, but gimaduong' ni pinje momeo nyaka duok conditions piny. Ne wajiwo kata Ker William Ruto ni kar mondo nyiswa ni odwa keto Hustlers Fund, gimonengo keti en Green Climate Fund, mondo vijana to gi mine oyud access to pesa no, mondo gitim chenro manyalo loko ngimagi, manyalo keto pesa e ofuko gi, but in the process to gitime e yo maginyalo rito godo climate. Anyalo miyi ranyisi. Kidhi e dho nam ibiro yudo ka vijana mang'eny odok e puro alot, gipuro nyanya, gipuro kabich, jok moko bende loso tree nurseries e dho nam kanyo. Be nitie yo mwanyalo miyo godo vijana gi pesa. Ok gin e dho nam kende, gin nyaka e dho aore. Mondo gimed pidho yien, mondo gimed rito riparian area, mondo gimed timo gigo manyalo keto pesa e ofuko gi, lakini timo protection environment. An aparo ni pinje momeo pesa ma gigolo ok onego bed ni rem e level mar sirikal mamalo. Onego bed ni ochopo. To katieko Trevor, ang'eyo ni nitie governors mang'eny mabiro Egypt. Kata gavana mago Mabei bende ang'eyo ni biro Egypt. Mbaka migoyo koni ng'enyne en mbaka modok kuom chenro ma oterne sirikende mag gweng'.
en mbaka modok koka pi, en mbaka modok koka thieth, en mbaka modok koka pi. Omiyo adwa najiw governors mag pinjewa, governors mag pinyluo to gi Lake Region Basin, nikech onego bed ni gibiro gi position achiel. Pesa ng'eny konyo, en mar ni koro nyaka giriwre, nikech project ka Homa Bay timo nyalo bedo matin. To ka wariwore kaka counties moluoro nam, to wanyalo bedo gi proposal ma wayud pesa mwanyalo jiwo godo weche mag pur, wanyalo kelo godo pi maler ne jowa, kendo wanyalo kata kelo sitima mondo minewa owe liel gi nyangile, mondo minewa owe tedo gi yien momodi ma kamoro kelo negi madhara e ngima. Sawa, erokamano ahinya Senator Moses Kajwang', Senator ma Homa Bay, kowacho ni gibiro keto maino ahinya e ng'iyo wach mar jotich manyawawa, kendo wach mar lokruok mar kor lwasi ni bende gin e piny Misri mane kuma mbaka mar COP27 dhi mbele. Wabiro miyo weche manyien ma e piny mar Misri. Erokamano, wadhi e yo moro madaka mako machuok, waduogo to pod wan gi weche manyien mag ohala, weche mag tuke bende biro gi jaduong' Milton Jacob Black. Kik idhi mabor ahinya. Thank you, Senator. It's a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kaw thuolo mari mondo irang makare bengi kata kambi midwaro kawe hola. Mai biro konyi e ng'eyo okenge monego ilu mondo ikaw hola kod gigo ma idwaro mondo ikaw hola no. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Jwang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa, an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Ramogi Oimore ahinya ukete RamogiTV ka wadhiane mbele gi weche moko manyien ni riwruok mar jochiw thieth e pinje Afrika ma ugwe koro dwaro mondo piny owacho mar pinjego oket ikruok makare kedo kod tuoche kaka coronavirus kod Ebola ma pod okwako thoth pinjego. Ne gilose boma ma Nairobi kendo Judith Omondi ni kod ler mar wachni. E kinde ma piny libamba ma Uganda pod kedo kod midhusi mar Ebola, Migawo mar thieth e piny Kenya bende osebedo ka golo lipot mayango ni midhusi mar coronavirus osebedo ka medore e pacho kae kuom thuolo mar jumbe 2 mokalo. Ma omiyo koro riwruok mar jochiw thieth e pinje mag Afrika ma ugwe koro dhiro piny owacho mag pinjego mondo oket okenge manyien mabiro konyo e reso ngima oganda. COVID-19 pandemic, Ebola, and the extreme impact of climate change, poor funding of the public healthcare services have exposed the need of all the governments to invest deeply in the healthcare services. We have discovered that if East African countries can maintain the measures we had during the COVID-19 and even improve on them, we shall reduce on these epidemics. Etwa kod jofwambo bende ne gikwayo bado kumba mar thieth NHIF mondo keta yanga ne jopiny kony magibiro yudo bang' ka osemedo omenda ma winjo gi chul dwe ka dwe. NHIF plans to increase the premiums that are being contributed by workers, healthcare workers, and all the public to 1.7% and to a bigger figure also. It is quite important that the coverage to which they're going, the cover they're going to give the Kenyans, the cover they're going to give to the healthcare workers, the cover they're going to give to everybody must come out. It is not important to just increase premiums without clearly outlining what benefits the workers, what benefits the citizens are going to get from the NHIF. Moko kuom gik magikoni rocho chenro mag thieth ahinya to e pacho ka en bedo ni sirkal ok dwar timo twako jochiw thieth e wi osara mag-gi. We have seen over the years in Kenya where the doctors union had the CBA that the government has not implemented. The same is happening in Uganda, the same is happening in Burundi, the same is happening in all these countries. Recently we had a strike for pilots from KQ where there is a collective bargaining agreement that has been signed. The employer has renegated on this collective bargaining agreement and has not implemented it. When workers evoked Section 41 of the Constitution of Kenya. Judith Omondi, RamogiTV. Wadhi mbele ni Oganda kuonde ma Nairobi osegolo ywak e wi rochruok mar arita kwe, monj kod kuo matindi kinde ka kinde koro medo kelo luoro ne jodak kendo gi ywak margi en niya obila mondo kaw ting' mar jiwo arita kwe makare. Wycliffe Oko miyo wachni maler. E chuny boma ma Nairobi, chenro neno mapile pile. Johala, weg geche kod jowuoth dhi nyime kod chenrogi. Kata kamano jodak maka wacho ni gin kod luoro kaluwore gi arita makwe mar ochore piny maru. I stay at Langata, so nilikuwa naenda hivyo hapo past P4 and then nikaona kulikuwa na student anapita ampande hapo Mbagathi anaenda high rise, then kiasi akarudi akipiga nduru, tukashangaa rada ni gani, akaanza kusema ati kuna wase wako na ndudhi motorbike walikuwa wanapanga wanataka kumuibia. In terms of insecurity, it has been high the past months, and I think the reason is because those people who still think like students are vulnerable, that's why they target students mostly. E kadak ma Mbagathi, jopuonjre mbalariany kod jobodaboda wacho ni achije mathoth tiyo kod apiko e timo njore e chuny bomano kagimayo jopiny kinde ka kinde. And I've had another case here Juzi pale tu kinde hivyo like Madaraka Primary. There's someone who was also marked during the day. So I can say like it has been increasing. The insecurity has been increasing the past couple of months. Weche kopogore e chiro mar Gikomba kama johala ywak ne rochruok mar arita ka koro gidwaro mondo omed kwan apisas mag obila e alworano. Mambo ya wizi hapa imekuwa changamoto juu watu ni wengi. So tungeomba tu serikali ama IG wa polisi ajue hata kama ni Kamukoji aongeze askari ndio wawe at least ratio ya wale wako na askari wawe wanatoshana. The customers hawawezi kuja mahali kuna insecurity. Customer akikuja aibiwe hawezi rudi ataenda mahali ingine. Kaluwore kod rochruok mar arita e chuny boma ma Nairobi, joriemb boda koro kwayo jokanyo mag-gi
mondo koro riwre saga kod riwruoge mamoko mar neno ni jomaundu ok opondo e kindgi. Sani nyo sirikal oketo ni mondo pikipiki odonji e sako. Sako en riwruok ma koro joma nitie ong'eyore ni manga to gi manga machielo. Koro ka sako nyose okel, koro nyaka watim mana gi sako gi. Koro wanyiso jopiny, sako nyose biro, jo bodaboda te onego bed ni gini e sako margi, kikundi margi magiketo. Sisi kama watu wa bodaboda tutaanza kushika zile pikipiki ambaye unregistered zote ambaye ziko within town, na tukikupata tuta hand over. Hakuna mtu tutapiga, hakuna mtu tutachoma. Hiyo area yote ya CBD mpaka yaya tumeamua, mpaka hiyo area ya Kangemi tumeamua kulock through security team ya bodaboda na National Police Service to make sure hiyo walifu tumeondoa katika hii sekta. OCPD ma Nairobi Central Rafael Kimilu oyango wechego ka koro wacho ni gitiyo machiegni gi joriemb bodaboda kaachiel gi johala e kedo kod njore mamedore piny maru. Weekly Foko, Ramogi TV. Kwadhi mbele ni tend boma ma Kisumu koro dwaro chako chenro mar keto picha mag CCTV e boma kod alwora mare e geng'o timbe njore ma kod kuo masani koro medore ahinya to kuonde ma oganda odakie. Manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga wacho ni gintie kod tudruok gi tend obila e neno ni odwok chien timbe njore. Ok nyal kata wuotho gotieno, kichako ni wuotho gotieno to osegotoki gi loti podho ma isimu igoyo mimayo nyaka jo modak e estate. Kata estate moko mabebe ka mlani jo ok nyal wuotho. The people cannot even jog. Boda biro to semai. Koro wasendiko ni police commander wado bet piny. Nyithindo gi gine nyithindo modak e estate kundi kendo ung'egi kun magidakie. Ung'e lande magidakie. Sasa ming'eyo ni ng'ato jakuo to kel report. Wadwa compile gi. Wadwa dhi estate ka estate. Kendo wadwa dhi chako keto gi e community gi keto ni CCTV Main Street wadwa keto traffic light controls mondo wa track jogi. Gima gingongo timo gi ketho lights, gi vandalize lights, street lights. Kendo ka gise vandalize street lights to giyudo ka darkness untie, kosebedo darkness to kikor gi magji. By end of this year wadhi bet gi commander wadwa keto community policing, wadwa mako gi kachiel. Kwa kanyo ni dichuo moro kod minode itimone gi thieth e hospital mar Baringo bang' hinyruok mane giyudo e lweny manomuoch e kindgi. Dichuo no yangore ni koro noyotong'o lwet minode kae to temo kawo ngimane owuon. Jafwambo marwa Betty Juma miwa ler mar wachni. Picha marwako wa e kar thieth ma Baringo Referral Hospital en mano makedo kod lwenje mag udi ma bende tinde omedore ahinya. Lweny ma kamae omiyo jal moro gi min ode sani ni kod rem e kinde ma gidhi nyime gi yudo thieth kanyo. Laban Kipchumba gi jaode Veronica Jepkoech nyoring godo e kar thieth ma Baringo tok lweny e kindgi mane owegi gi hinyruok marach. Lweny no manyo muoch e kar dak margi mantiere e gweng' ma Emom e kar chung od bura Matenges. Wachore ni ji ariyo go ne ochako yware tok Veronica weyo nyathigi matin dalagi e kinde mane odhi e limbe. To kane ywarok ohewe, Veronica ne dwa wuok. Kanyo emane Laban owuodho beti ma otong'o lwete. Mimi nikamwambia sasa mimi siwezi kaa leo nyumbani sababu wewe hakuna saa ile wewe umelewa, hatuwezi lala salama. Unasumbua watu. Nikaingia kwa nyumba nikatoa bag ya manguo. Nikataka kubaki manguo, akaingia kwa nyumba. Sikumuona ako na panga. Nikainama hivi, kutaka kuweka kwa nguo kwa bag. Akatupa, nikata na panga hivi. Once nikaanguka chini. Mkono ikaanguka. Mtoto ya huyu ya kwanza tulikuwa na yeye. Labo nikamwambia huyu uniletee Chiamu mpaka nyumbani tukae na yeye. Sijui huyu alienda kugombea na nini na huyu bwana yake. Tok fwenyo gimane otimo, Laban ne otemo kawo ngimane oko owuon. Alama manie ng'ute nyiso ni ne otemo ng'ado ng'ute. It is said that after the man cut the wife, he tried to cut himself, maybe trying to commit suicide or to show that he was injured as well. Laktar maduong' e kar thiedhno Gerishon Abakalwa bende lero ni ne gitemo kar nyalo margi mar chiwo ne gi kony mapiyo to gie sani ngimagi ok ni kama rach. When we received them, we managed them well, we controlled bleeding, we have managed them well, including ear, nose and throat specialist treatment.
the hand has been repaired, but we were not able to return the distal end of the hand because of the time taken before we received that hand, and it had a lot of debris, so it was not a good quality hand for retouchment. Kwayo mar Veronica en ni mondo omiye ratiche ka owacho ni chenro duto mane opango timo ochung' kaluwore ni okodhi tiyo gi lwete kendo. Wuon gi bende dwaro ni ten piny owacho okawne Laban okang' mager. Nataka haki yangu sababu mimi nimeharibiwa maisha, siwezi tena kufanya kazi. Hii nasikia vibaya sana. Nataka yeye achukue hatua ya kijana hiyo. Apelekwe kabisa mpaka life yake milele. Kwa sababu amelemeka. Nilisomesha yeye kama amaliza form 4. Alipata C-. Nilikuwa nataka nipeleke wale. Sasa hana mkono, sasa ataandika na nini? Betty Juma, Ramogi TV. Odonjane weche mag ohala ni tend kaunti ma Nakuru goyo marufuku ohala mar hono rech gi chiemo mamoko e wang' apaya ma Nairobi mabiro Nakuru. Chik makama oketi mar gayo landruok mar tuo mar nyaldiema. Jafwambo marwa Flora Tieno miyowa ler mar wachni. E wang' apaya ma Nakuru Nairobi, moko kuom jo ohala ohinyo hono rech ne jowuoth matiyo gi apayano, mak mana ni ohalano koro biro yudo ng'ikruok kaluwore gi muoch mar tuo nyaldiema. Ten kaunti ma Nakuru kaluwore gi muoch mar nyaldiema e counties mag Nairobi kod Kiambu ne ogolo chik mar chungo ohalano kaachiel gi chiemo mamoko e bombe madongo e kauntino. Jatend weche thieth e sub county ma Naivasha Margaret Wainaina ne oyango chikno ka owacho ni gigeno gayo landruok mar tuono. Where this fish is stored, it is unsafe. So we are advising the community and the general public to avoid buying food or even fish along the highway. Bende ne okwayo jodak ma county no goyo report mar tuono ponono ni gineno ng'ato manitie gi ranyisi. Anybody who detects such a case should report to the nearest health facility for management. Wainaina ne osiro chik mar tend county no kendo medo ni apisas biro bedo akicha eneno ni chik no olu. The county, as a very important measure, has issued a circular banning all the food hawking and food cooking in the open. It has also banned any open defecation that is along the highway. We shouldn't have buses or matatus stopping on the road to have people relieving themselves. Moko kuom jo ohala mar hono rech e wang' apaya ma Nakuru Nairobi gikoro ni to onyiso mirima margi to county no golo chik ka gisiemo wang' tend county kuom koso tieko gero chiro mar rech. Bende ne giwacho ni chikno biro ketho negi tich kaachiel gi yuto maggi. Sijasikia ati mtu yoyote ati ameharibikiwa ati na samaki yenye tunauzanga. Hata mwenye anasema ati samaki ni vibaya kuuza, mimi sioni ubaya ya samaki. Na wakitaka ati tuache hii kazi, serikali tutafutie kazi nyingine, hatuwezi kataa. Hata hii soko ilijengwa kwa aim ya samaki. Hata jina yenye iko kwa kwa makaratasi ni ya samaki, si ati ni ya kila mtu. Hii soko tulijengewa watu wa samaki, lakini ikimalizika sisi tutaingia tu hapo tu. Sasa itani affect juu unaona hapa ndio tunatoa riziki yetu. Sasa tutaumia. Flora Atieno, Ramogi TV.